En juma manyien, odiochieng' manyien mar Monday, Lolwe TV, wakeloni, Osemoke, kendo liel, gomoni makoyo, and MC Jakakamega Spandita Safu Goto. Koro wada bandu. Hey. Wada the achel kachel nganyaka county 040 adi. 042. 41. 041. Hey. Ngani dwadi ngo thurgi. Wadwa nor kamoro ni game. Kakamega County and County 038. No. Man adopted county. Wadi county moro ni 041. Mano thurgi pembele pe nyakwar jabilo. Gimakamu. Siaya County. Gimakamu Siaya County. Hey. Gweng moro ni game. Niti ruoth moro ma gweng'u. Iluongo ni Senior Chief Muliro. Senior Chief Muliro. Hey. Senior Chief ni oreso ngima ng'ato. Ondiko barua ne jakwath. Ok jakwath. Barua ondiko ne jana. Ondiko ne hasla. No. Macha jakwath. Okay. Hasla ma jakwath e machielo. Jakwath ni osebedo kati mamo. Jakwath kaningana gi barua mar chief. Due to our meeting on 19th of January and February 4th. Mano Senior Chief ndiko barua. Yes. I want to request you to kindly look for another location. Mano ungiso jagame. Hey. Since ingeni jogame gin jomo luor kabisa. How comes ni jagame ucha kolumo ni jakwath? No. Ojater iwinjo. En apeleka. En terrorist. Terrorism. Koro terrorism kanye ugenya. Iluongo ni exchange program. Okay. Barua samaras me barua. Yes, actually due to villagers are not happy because you've been playing sex with other people's wife in the village. Omera, what you know gilu. And the complaint was brought by one John Onya. So what if chief request ni jama? Odio man location machielo. Mondo te kumodio team ya. What the devolve team bego? Odio play sex with the other people's wives in game. Josiaya. Josiaya te. Ini jawi. Oketo nying jo game. Game en kumuluor machon kidi game tiwacho ni kibakidi. Inyalo go bi professor. Oma be don't ungi game. No. Kelo game ma oma be Siaya. Bwana. No. But magi descendants magio game ma Siaya. Oma be ochu. Koro oma be to nyaka iluonge nyaka ochuno. Koro ngano seda. Boseda. Osemiye notice. Koro any natural calamity ko yude. Ok natural ko onege kata gimoro timore. Iwinjo chief will not be answerable to Matiang'i. Who will be answerable? Who? Eno wuon. Obro winje dende. Iwinjo nyaka respect mondeji. Mano jagame. Angiso jagame. Jogame somo. Ukodo wiwa kaka Josiaya gin jomo luor. No. Kija kwath, ija terrorist, ija peleka. Omi tich. Tich omi adi? Kwath. We bukori ni koro ni chaki isoso iluo bang mondeji idwa ketho dala ma. Mago nyirombe kata pate be. Pate be. Wasemoke kendo liel anomodi makoyo MC Jakakamega Spandita Safu Goto miso. Wada bandu. Waridre matin tok Siaya kanyo. Nitiere county ma Bungoma, nitiere county ma Kakamega. Okinya wacha ni Kakamega. Okay, the great Kakamega county. Yes. Turgi Ambessa Oparanya. Wycliffe Ambetsa Oparanya. His Excellency Wycliffe Ambessa Oparanya. Yes. Jadoma official. Cleopas Malala. Senator Opado wanga ya kutosa. Opado ma. Udeketo gini. Kinyal pamo incoming government. No, incoming adier. Mamigo, Maumabi. Outgoing women rep. Yes, outgoing women rep. Incoming governor. Ingi kuradi. 043. Ingi kuradi. Kuraman. Ingi kuradi. Kura peji. Kura dongo next year. Okinyal penja kura di mango sani. Kura na chiel nyalo kilo kura. Wango maintain senate bwana. One senator mabibi ya ikelo cha wango tonje. Governor back ni Kiko station. Never worry about by election mama tugu ka chiel kod Kabuchai. Angoma noti. Watu wa nyumbani lawyers we are united. Hivi njo. Tena msijaribu kudharau Mudavadi. No. Ingeyo. Kamudira go unkaka masemeji. Ujoko Kabuchai. Ujo Matungu. Yes. Uchamo pesa wa. Kaya tumba wa waide. No, ija UDA. No. Kika UDA gi ODM. Common denominator kanya namo. Democratic. D. Mano denominator. Koro. Number 2. Yuak mokalo. Yes. Okunyal tiyo koda kama.
agolo pesa na uchamo mondo gone ng'ata kura kabuchae gi matungu kaya to kikono kura kabuchae ng'ati obedo namba D. You must respect lawyers usebedo kuchawa sani wasengiso una wadak makatuonge if we delivered matungu iwinjo ANC ukora penje we deliver nango tomato ndikum mano do kombo warite yes but we delivered iwinjo kabuchai Ford Kenya musidarau wapukuzi sisi wapukuzi tu kaya tu pamono incoming governor apart of the no governor, it will never go governor nyakapade apenji ento dagopad ngato apenji no mio Cleopa Malala luor makende yes yeah she gave him the respect that he deserved yes koro opade nango no okay apart you should apologize mokuongo mano number 1 kidero dong no peto Nairobi dong no pado sebes kidero did you apologize daktari koro daktari to koro nyinga no asla no okoro makoro ne uchalo gimoko apo kidero style Cleopa Malala yes gimota mama timbre respect women makmana ni in political intolerance ugolo bunde idero mbunge une mbunge madini langata korir ngwech Nixon korir Titimas Barasa Ben Wasiali Benjamin P for Benjamin Penja man Penja koro aya ero negi golo bunde sani koro bunde koni kanye ni dong matiangi revoke license sani koro wa blacklist gin 10 adiwa MPs 10 lagi kod Gladys Wanganya Sona okchunkanyo Titimas Parasa Fred Kapondi Moroma wuok malini jido monenga jamacha Aisha Jomo ilo ni jam mano ka kanya onge kikugura kanyo ja kamega ni kende kanyo tinga kendo ini bezere lo jako mani jibe nitakuja kuwafunza mimi nitawafunza kule so deliver kule matungu dak no deliver paroni kam sambweni okay at the end of the day Rashid Echesa yes Rashid Echesa mano wodi seme mano wodi seme bwana kombe kitu gaika Echesa bedo wodi seme namo karukia siasa yani ni matini ngeye macha wodi seme chakre karamo karukia jose kara one man jose megi okine kacha aligira Rashid Echesa niane picha ditikia nima picha woda bandu picha Echesa don't you look alike ingeni wane jose memo kusungre iwinjo jose memo kusungre we are in government but we don't show so what we are trying to say in 2022 Matiangi I want to request ko kinyal tem politicians kadi poni maida lili mwana no 2022 ko chapresani odibedo Messi to yudi be ino ko ditomo no yudo kura di out of all the seats iwinjo kacha ni dipse to tie ichako party gi puncture iwinjo UDA and party no if UDA was popular no you do seats achiel kende one ODM you one was a fit no onge you the one seat out of all these seats and you are a new party gitam dakne gi influence assemblies mondogo ne BBI kura that was the first puncher second puncher and by election iwinjo so that was the third one gimata mawachoni his excellency the deputy president is overrated iwinjo ipake ruto ako na nguvu actually excellency Dr. William Samoei is overrated bwana that no deliver bwana if it was popular to mchamo pesa ne pesa ni pesa to chamuru pesa iwinjo because ODM delivered 10,000 votes magok dhok macha ne oksitigi 10,000 votes number 1 oyudo 14,000 jalochno bedo ma wanga delivered wanga should be homo bay governor Osemoke Kendolian anomudi makoyo MC Jakakamega Spandita safugoto miso bose chanji anok chanja andiam be paro kaka itero doke cattle deep should apologize I can't apologize the state of Kenya no and the president vaccine okarnya apologize no apenji I will not ka corona sebedo ka chano malich kama to jatend piny wacho kelonwa vaccine takisetho AstraZeneca no mano ibinya nying no aksadese idwa misodayo akuba do wacho nago alkogan cool chanjo no biro
Yes. Kendo ma Kisumu ka nosekel chanjo 10,000 15 koso 45. adi 45,000. 45,000. Yes. Oma Bay County oyudo 10,000. County ma sia oyudo 6,000. County wa Kakamega bwana. County kaka megozia. Kakamega. County of choice. Hapa ni confuse mbele ka kendo we have to decide this once and for all. Okay, what they decide? Migori no yudo 1,000 Kisii mare Nyamira mare. Yes. Ja Kenya moko ngeto historia nyaka nene. Busia County. Acting. Nyakwar. Kweli what chief? Acting deciding onamo. Acting. What chief? Nyakwar Jabilo. Dr. Patrick Amoth. Yes. First Kenyan to be inoculated by COVID vaccine. No chwe. Inaugurated then chuop. Chalo ngama ichwa sana. Ano bichwoya. Okana dia. Ino bichwoyi. Okidhichwoya. Dr. Amoth and there. Okay, onge gimasepo kalongo ngato ni dhiang. Awacha ni Liwacho ni Dr. Patrick Amoth. No. Awacha ni joma dwa yudo chanjo because gima adwa ng'isi for free. Iwinjo kerbe iparo ni dhi chanje. Dak no chanje Friday. No golo statement maber. Kokele chanjo ni chanjo jopiny. An ng'ato ok nyal chuna kaka jatend piny owacho ni chanja. Ibro chanja sama hero chieng mahero. Ang'e gimomiyo notamo. Ang'omiyo notamo. Chanjo no ne onge alcohol. Debe ni chanjo ni alcohol. Leta hiyo kitu hapa. Ni hapa, weka hapa. Cool. Dr. Patrick Amoth. Yes. The first Kenyan to be vaccinated against COVID-19. Wach machando mugik kako ganda. Ni wacho ni an acting director general. Yes, onego miye cheo immediately. Now that Osemoke chanje many years, many months. Sani bo chaku keto record kaka namba 1 kuom chenjo mane ochanyo godo chanyo godo ja Kenya. Ang'o mondo kuro miye u confirm. Owadgi. Unjo luo keto ni wan wa acting ni te. Owadgi emomiyo poko bedo confirm. Owadgi man. Ere gimo setimo siaya. They're looking at the track record, iwinjo. Ora penji. Udwa gure msigo mana wadi. No, the government wacho ni Dr. Patrick Amoth osetimo ber kabisa. Kendo kata mana sani. Pesa maguok WHO biro migawo mar help. Yes. Ta pa chech gi jogi. Jogi chech ni nikech ging'e ni ka keto pesa lwet gudo nagi. Dhi timo ber. Dhi mondo gichiemo. Gima nyaka wawach ka en achiel. Iwinjo? The government is willing to promote acting to confirm or promote. Yes, to confirm. Makmana they look at the track record of the brother. Actually, Siaya. No, you said your brother is working at Tulu there. Karaja kivicho ya Tulu there. Council. Koro bro act nyakara. Until further notice. Until further notice. Nakababa be president. Osemoke kendo liel anomodi makoyo MC Kakamega spandita safu goto miso wang'we wakalo gode gauri nyochu kelo gimoro kane ni flip flopping mana yes. Mano meli molosi gi plastic ni flip flopping mago terms ma Europe iwinjo buloke gi dholuo jaoma be adano winji jaoma be winje uru Omera. I respect you. Negi miya tich. Chieng makoro joma be romo kodi town ka. Chieng na onge. Onge nikech iwuoyo kuom gimarach. Negi miya tich lendo. These are people's substance. They gave me a job to lendo radio. And now why are you now talking? I respect joma be nyiwe maricho. Nyiwe timo. Kiere mbele. Wait to left, right and center. Iwinjo. Koro. Nyochu kelo gimoro ni flip flopping ka. Yes. Tuluongi ya Kuba His Highness. His Highness in quotes. Rabolo Idhotek. Yes. Jakodondo. Akuba. Tano tena. His Highness Akubanes. The only governor madog. Odog for the retire. Wuondo Akuba. Jasiani Wondi. Kitchen cabinet. Kitchen cabinet man. Don't get all the advisory. I'm going to be the advisory. Wacho kusoka wacho. Koro nichu luonga Kuba kaka the chief guest of honor. Yes. The chief guest of honor in quotes. Koro ang'om yuketa Kuba wacho. Dunga. Mana Dunga beach kisuka ilomni tinde the next frontier mar ecotourism. Bas. Western Kenya. Licha enya ne anega kogere. To jogo nego bedi sani koro chwado Kisongo. Jomaga. Ka koro wasunge biro kanyo. To dongi wacho Kisongo, magi modhi school. Aya iwinjo ka mzungu ma UNEP chawacho ni it's tire.
Tich tire. Wacho nang'o? Tich tire. Koro, Akuba golo speech. Ang'o miyo Akuba golo speech to Kiko station? Akuba should be should be inaugurated in the Guinness Book of World As Records. who? As a comedian. Akuba ingo Churchill. Koro Akuba. Dua wacho ni the fishes of Lake Victoria are diminishing. Tuketo no wacho nang'o? No. Akuba no wacho kama. No wacho nang'o? I had this great friend of mine who used to tell me Lake Victoria is the freshest water lake in the world. And today, I want to declare this is the largest septic tank in the world. Septic tank? No. You don't put mouth in our governor's mouth. You don't put mouth in our governor's mouth. Kato wacho nang'o? Mcham keto wacho dhoge nang'o? Yes, giswa wacho wadwa wacho weche BBI. Ano to kabi wacho kawuono. Iwinjo. Wacho koso kika wacho. Ni wachi. Kato wacho nang'o? BBI. Wewe keto wach jadho governor wa. Jopiny gise ken BBI en BBI. Ni emano. Kaeto ni Richmond ni mbuta ni nam koso nam ni mbuta. Nam ni mbuta. Osemoke kendo liel ano moni wako yo MC Jakakamega Spandita safu goto iso Nyatieng yuak Orengo yuak Working constitution yuak. Yes. Angoma timore. Miguna Benyose tweet. Robert Alaibe no se wuoyo. Yes. Neno kuroga. Oneno mabor kabisa. Wuodo nyando neno mabor kabisa. Gima duangi so for free. Angoma timore. Jaramogi modong ma en Dr. Oburu Oginga. The decider. Doctor. Doctor ma doctor. Yes. Dr. Muso Murasia. Iyala. Yes. Kose wacha ni bwana no. Anitegrity. No wacho now. This time round we are going for the handshake. Handshake. Pap. Sana wacho nea. Donc sani koro wayuak. Onge ngama yuak bwana. Apenji. Ino ki yuage? Ayuak kanye. Ayuak. To dongi. Onge gima yuak bwana. Iwinjo Dr. Oburu se wacho nea. Dr. Burero se wuoyo. Owalo mu wacho ni waloga. Owalo be ose wuoyo. Owalo waro chana. Owalo kwal. Wacho ga no walo. No walo. Walo wacho ga ni wuda sembo. Ya kanisa be walo di. E kanisa jelo gora. Iwinjo gima ntika en Dr. Buru ma en Jaramogi modong osomiwa signal. Papa give me a signal. Koro rita gwambo mondo make pronounce. Agwambo nogo simu pok wuod jomo mako simu. Bas. Koro wuod jomo bag. Warito mondo wuod jomo omak simu. Nikech koko mako simu mbele ka dibedo ne matek. Wuod jomo mak simu nikech sami tamuri mako simu koro wadhi classify ourselves. Yes. Kaka hustlers. Anaparo niya nini wuod jomo ilongo ni Kamwana onge problem. Jaden onge problem gi baba. Makmana ni akina Karanja Kibichu. Tafadhali tokeni kwa hii kitu mtuachie tumalize utamu ya hati. Karanja ni en ngamure gini. Adong mako jo midhiro. Nigine deep state. Karanja. Beginge baba kori ore gi DP. Piny pek. Winja gimane Jaramogi modong wacho. Ni wheelbarrow mineno ni. Nyalo tingo machunga. Gi watermelon e yeye. Yes, in fact otingo gigo yote. Otingo nyaka doka lwali. Koro mbele ka jogo kota. Yo mage. Iyo wheelbarrow. Onge premium machunga iye gi watermelon nyalo timo gimoro mbele ka. Nyocha dongwa se koro gino ka. Wacho ni don't underestimate the baba working with Ruto. Anything is possible. This is politics. Ma politics. Omiyo opek mbele ka. Simone Mwarito. Wasemoke. Jopo kapo komo. Wadwa moso jo boda. Wadwa moso jo tuk yote. Bases go tay bases yote. Gi chairman yote. Ada moso mine mauso ilongo ni Madas. Chirombero. Jubilee. Mine marwa korinda. Jubilee sa inana round Jubilee kanyo sanika kurikale be tangni nitiere wuod karungu moro njukalo kanyo ge lisas bunde nyalo maki kori tang maki sumo ma onge wat ngato ka Wasemoke kendo liel ano moni makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto hiso.